bende korine nyasi mar Madaraka odiochieng' ma kiny ma bende en odiochieng' mar dhialo Madaraka Day. Nyasi mokwongo mitimo e gwenge mag nyandwat mar piny Kenya wajia kocha ka jagoro mongirore Dr. Ramogi mondo jiwo jopiny mondo ne nigi chopo iluongo ni opening the Northern Kenya. Aya, wadhi nyime. Eneo odiochieng' mar mor kod ilo alap ma Nyayo National Stadium e kinde ma klab mar Gor Mahia ne odhialo ayanga kaka jaloch e tuke mag adhula lig maduong' ma pacho ka season ma 2025-26 loch machwalo okombe duto ma Kogalo oseloyo nyaka 22. Kogalo kao kombeno kodong' tuke ariyo to season rumo to klab mar AFC Leopards luaro points ma ochuno gino makoro keto Kogalo bedo kod historia ma kore lach e tuke mag adhula ma pacho kae. Tukgi mogik e alap ma Nyayo kawuono Gor manorakore kod klab mar Nairobi United kana Boys noloyo Gor Mahia gol 1-0 gino mane ok omono jo Kogalo dhialo tukgi gi mor ka giyudo thuolo mar neno kombe mar 22. Gave tremendous moral and practical support for the team as deputy patron before giving it as fully patron. And you might not forget as well, he did give them a bus, a 21 million Kenya shillings bus. That started off their campaign very effectively. Yes, Ravi Kumara, the other regional director as well, committees of healthcare.